Gwelo ma jotend ODM e buch jotend migepe medo nyuolo paro mopogore opogore. Ka moko kuom josiasa kod jolony koni samoro ODM nyalo tuomo pi godheru kendo ginyalo biro bedo gi pek poni jatend piny Kenya William Ruto odhi nyime kod tayo piny e yo ma jopiny nigo gi to. Jonon siasa bende koni Ruto temo mana resore e yor siasa kaluwore kod midhiero mosebedo godo chakre ne okaw loch. George Bati ne oloso kod moko kuom josiasa kata jogo manono siasa kendo koro miyowa mathoth. E kinde ma paro mopogore opogore medo wuok kaluwore kod gwelo mane otim kod jatend piny William Ruto e buch jotend migepe kendo walo jokanyo mag ODM e migepe momulo ngima jopiny e yo machiel kachiel koting'o migawo mar omenda mane owale John Mbadi kod mano mar teko mane owale jaod bura ma Ugunja Opiyo Wandayi. Jolony, josiasa kod jonon siasa koni ma nyalo keto ODM kod tende kama tek kendo ODM nyalo po ka otuomo pi godheru. An aneno ka mudho ni mbele maduong' kabisa. In fact gima Ruto timo, Ruto kawo nyuok mane thing'e cha to bolo ne jo ODM. To jo ODM gi jotendgi kochakre gi deputy party leader gi chairman gi minority leader okawo nyuogno kadhi e dala kapani mano rwath minyalo pidhi. Ok en. Sama ne ji dhi ng'anyo, sama ne ji dhi e pap, ji nok dhi e pap kane ng'anyo ni jaluo kata jo ODM ok nie sirikal. Ji ne ng'anyo ni ngima tek. Ni uchumi mar Ruto ni to osego piny dusla. Koro ji ne ng'anyo dwaro bende oyud lokruok. Shida ma jo Kenya nigo duto to gin shida ma sani oket e wi Mbadi kendo higa mabiro pod wadhi ng'anyo to Mbadi ne mwabo ng'anyone ni mondo odog dala nikech budget ma higa mabiro pod bedo mana gi taxes unless ni Ruto yie ni mondo ochange kaka otelo ni piny. To ka en aena Ruto machon chon chande to oketo jaluo wa kanyo, mano sum jaluo wa ema ema wacho ni ji ni donge naketo nu ng'ato. Okil Willis Otieno koni ma nyiso ni ODM chal ka gima wigi owil kod gima ne omiyo oganda ng'anyo. Ka jaod bura ma Embakasi East Babu Owino to koni onagi ok owinjo bed mamor gi welono ma oket kaka otegu ne oganda Luo. Koro sani ji ok bi ywak ni Ruto kende. Ji biro ywak ni Ruto gi jo ODM koro medonwa osuru. To Wandayi ma koro mi kar energy. Ma e minority leader mar ODM. Ero oyudo kom maduong'. Dwe manyien, tarik 14, idhi landi bech mafuta komedre. Koro sama ne jopiny dhi ywak ni Ruto ang'o mimedo bech mafuta? Ji bo wacho ni ang'o momiyo Ruto in gi Wandayi umedonwa bech mafuta. Gima nomiwano ok ber nikech en mtego. Finance kacha ema timo collection mar pesa. Last financial year ok nwa collect 270 billion. Sani pod wadhi fall short of it. Sa asaya ma gir finance bill ni kabiro, seche ma finance bill manobiro manotheko ni, kendo dhi duogo. Ng'ama idhi go en ng'a? Mbadi. Kosego Mbadi koro iwacho ni onagi un manwamiyou gini, un manugowa piny. Koro sirikand Ruto ni en sirikal mosegore piny mok onego bed ni wa support. Willis koni poni sirikand Ruto ok otimo gima moro jopiny to kuong' mar jopiny kaachiel kod pi wang' jopiny biro dhi nyaka ne jokanyo mag ODM. Ka ODM koro chopo kuma dhi support gik makelo rem kod lit ne japiny, ODM dhi bet gi tich matek mbele koni. Tich matek nikech jopiny biro wacho ni ODM ma en chama mane gigeno ga, sani koro biro gi policies or nie sirikal makelo negi lit kendo kelo negi rem. Koro ODM dhi bedo gi baggage mang'eny. Osigo moro maduong' idhi oseket e tok ODM madhi ture. To mano kok girango to gibodo yudo ka mbele kucho weche dhi bet negi matek. Ngire Alfred Omenya koni gwelo mar jo ODM e buch jotend migepe samoro ok dhi nyago olemo kaluwore ni ji mamoko mani kod duol e weche mag omenda pod gin mana mago mane jatend piny William Ruto ochakogo piny owacho mare. En siasa migo kae. To bende weche mang'eny mane jopiny dwa ni mondo telo ni olos, ng'eny gi ne gin weche mag omenda kendo weche mane ne nie finance. Koro mane mokawo omiyo jo ODM. To penjo mwapenjre en ni weche mag omenda kuonde duto ma iwacho weche mag omenda, bende jaluo nigi control? Kata kiwacho ni budget, ng'at mane mochung' ni budget e parliament? En en na ng'at Ruto no. E kindeno Willis Otieno koni kar mondo oganda Luo bed mamor gi lemogo, owinjo gipenjre ni to en ang'o ma migepego biro kelonegi. Ber mane madhi biro ne joluo? Mano e gima nyaka wapenjre. Wadhi lemo ne yawuotwago mondo okony biro gi policies manya konyo oganda. To an to gi kuma aneno ni kata lamo no ok bi chopo. To ok bi chopo nikech ni Mbadi ok oromo. Tich no nyalo tiyo. Ok ni Wandayi ok oromo. Tich ginyalo tiyo. En mana ni policy ma gidhi tiyogo, manifesto ma gidhi tiyogo, gidhi tiyo gi manifesto motow mar William Ruto. Ka koro wang' oketi mar neno kaka tend William Ruto biro bedo bang' chugo manyien buch jotend migepe, penjo en ni to dipo ni ODM odonje dero mosewang'? George Bati, Ramogi TV.